Ka luwore gi weche mag manyotimore ndhiwa miwacho ni yud jo IBC moko ka wuoyo gi jogo ma jochung'. En adier ni jogo 4 moko mane wa train ni dhi konyowa e tijno ndhiwa nye goyo mbaka gi candidate moro. Candidate no wachore ni candidate no nyiewo penjogi ni to i polling station itimo ga nang'o. To i mbaka no jogo manie alwora mar gweng' makanyo noneno jogo to ne ging'eyo jogo kaka jogo mane osebedo trained gi jo IBC. Koro nyo giluongo obila nyokawo jogo modhigo i police station. I police station kanyo nopenjgi ni ang'o mane dhi mbele. Gin bende ne gipimo. En wach ma podi obila nono. Koro duoko mare wanyalo mana ng'eyo ko obila otieko wach mar nonro. To gi kanyo obila nonyo release jogo ni IBC. Waneno gi to gi weche mag kaka ne giwacho gi mbaka go. Koro ne wamigi thuolo matin ni tich ma watimo ni chal kama koro dhi tamogi nikech ka gisechako bedo gi jogo mag mbaka gi jogo mochungo kwa ng'eyo ni gichiko kanye. Koro nyo wagolo gi ni ok gibi tiyo kodwa to wa replace